Ramogi TV, Nairobi. Higni maromo 30 nyaka ne mine pinje duto bed kod romo ma Beijing, China e higa mar 1995 mine ma pachoka nigi more wi okenge ma winjruok mane oketi kono osekelo ne ngimagi. Giwacho ni wuoth e jiwo dongruok mar joma mine ok osebedo mayot. Kata kamano, okenge mosego gin mago mosekonyo oganda. Jailieta chiwo mathoth ewi romo mane otelie kod riwruok mar maendeleo ya wanawake mane otelo ne wuodh jo oganda go. Magi moko kuom mine manotelo ne chenro mar chako wuodh dongruok mar mine kokalo winjruok manoketi e romo maduong' mar mine e higa 1995 e boma ma Beijing e piny mar China. Romo makamae mane ng'iyo jiwo dongruok mar mine ne owinjore mar keto mise maromo 12 mane dhi konyo e chenro gi. Wawuoyo gi mine mondo ging'e ber mar bedo ni gin bende gin gi right gi. Gin gi right mar go kura ne miyo wadgi. Gin gi right mar ni ka ng'ato koso ne to nego bed ni o report ng'ani to the authority. We must be very intentional in involving and targeting the grassroots women. And here is what Maiwo has been able to implement in the 12 critical areas over the last, let me talk of the 10 years I've been in office. Pachokae kawuono kokale misegi, mine ma Kenya osedongore e pewe mopogore moting'o mar siasa masani mine ma iyiero ni malo kopim kod higni machien. Because of the 2017 elections, we were then able to come up with the first 3 governors, Governor Charity Ngilo, our late sister Laboso, and Governor Anne Waiguru. We were able to get a senator, MCA, and we got 49 women nominated, courtesy of the work we did, including now we have Beth Siengo, Margaret Kama, and Ifo Bara. Those have been our girls. Lokrok makamae giwacho ni obiro kokale chike manokete katiba manyien mabende osekonyo e dongruok mamoko ne joma mine. We have also enacted laws courtesy again of you eminent women who went to Beijing. We have had laws like Sexual Offences Act, which we are currently reviewing. Prohibition against FGM, we have had policies, and these ones have helped in ensuring that the girl child, that women are protected and that their freedoms are protected. Magi osemiyo telo mar mine omedore, ka mine sani omako lemo madito moting'o gai madoho kaachiel kod Attorney General maduto gin mine. You look at the judiciary, I think 54% leadership is composed of ladies. When you look at, for example, the CJ, Chief Justice is a lady for the first time. We have a lady who is a Chief Justice. Attorney General for the first time, we have an AG who is a lady. Actually, if you remember, during the swearing in of His Excellency, the Deputy President, the podium had ladies only. You remember that? Kata bedni okenge gi osego mochopo mine kama gintie sani, fuok pod nitiere ahinya e lwenje majoko joma mine. While much progress has been made, there is still work to be done to ensure that women can live with dignity and engage fully in society. However, there's a concern. You will agree that the gender-based violence issue remains a challenge in Kenya, and addressing this will be very essential for achieving gender equality overall. Sama piny ngima ikore ne nyasi mar odiochieng' joma mine juma manyien, pod idwaro mondo go jek wuoth mar jip kod dongruok joma mine e pewe duto, mine e gwenge duto kod mine e lemo duto. Jailieta, Ramogi TV. Kapod ntiere weche mag kit chwech en ni riwruoge mochung'ne kedo ne ratich mine nobago ng'anyo mamuol ka kwedo timbe mag rocho ratich oganda ahinya to mine. Ng'anyo mamuol nobagi kar dak ma Kibra kama ne gichako e alwora ma Kibra South nyaka Kianda